Senetas kod jood bura orem chopoe winjruok ewi pok mar omenda ne piny owacho mag kaontis e romo mar kelo thek e kind od bura mar Senate kod od bura mamalo. Od bura mamalo siro lwedo chung' mar piny owacho mar miyo kaontis bilion 385 e kinde ma Senetas kod governors to ramo ni kaontis nyaka yud bilion 400 kaka ne okete paro mar omenda mar higa ma 2024-2025. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino miyowa ler, bura ma kamano gore Luanda bang' ywaruok mar seche 5 okang' ma kidek rocho tije mag kaontis kaluwore ni gionge kod omenda. Sigu gwandruok kod piem mar mbi e kind od bura mar Senate kod od bura mamalo orocho chenro mar temo yudo winjruok ewi pok mar omenda ne sirikal mag kaontis e romo mane obagi e od bura mar Senate. Komitino mane okelo kanyakla komiti mar od bura mochung'ne loso budget e bwo jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro kod machielo mar od bura mar Senate motelne kod seneta ma Mandera Ali Roba obedo kod ywaruok kuom seche 5 ma onge winjruok. Jakom komiti mar od bura mochung'ne loso budget Ndindi Nyoro kod jo od bura okaw chung' motegno ni ok ginyal siro lwedo paro mar medo kaontis omenda nyaka bilion 400 nikech ochumi ma pacho kae pod mulo e chonge tok piny owacho wito oko chik mar omenda mar 2025 bang' ng'anyo mag rowere mag Gen Z. We have all the justification that the counties even need more, double than what we have given them. But what we should be discussing is, are we in a position to finance that what they require? Ndindi Nyoro medo lero ni jo od bura siro lwedo sirikal mag counties kendo gombo medo gi omenda mathoth makmano ni agulu maduong' mar sirikal oduono gino momiyo sirikal mag counties nyaka yie kao omenda maromo bilion 385. From where I sit is not a question of who supports devolution and who does not. All of us support devolution. Senators have been doing a very good job and they are our brothers and sisters. We work all of us together for the welfare of our country. And all of us support devolution. All of us support also monies going into our counties because that is our counties. Sigu e kind jood bura kod governors oyangore e lela e kinde ma jaod bura mafunyola Wilberforce Oundo onyiso komitino ni ok ginyal yie paro mar medo counties omenda nikech governors osebedo kanyiso jo od bura achaya. You know, when you want to milk a cow, you don't go caging. You give it nice food so that you can be able to get milk. We actually appropriate these funds, but there are so many instances where governors are actually fighting the National Assembly, and they expect that the National Assembly will support the county government, which is our duty to do so. Paro makamano oketo Oundo e tago maliet bang' seneta ma Nairobi Edwin Sifuna kod nyawadgi ma Migori Eddie Okech nyise ni ok ginyal tuono jopiny dongruok nikech lweny margi kod governors. That even us at the Senate, the governors fight us. Okay? So it's not only the members of the National Assembly that are being fought by the governors. It is also us. But still we have remained faithful to our duty under Article 96 to keep on fighting for counties. The last time I saw my governor is, I think, almost 6 months ago. So we do our job here, under the mandate we've been given by the Constitution. It is not necessarily that we are representatives of governors or that they are our friends or that we talk every day. Lietne omedore kind senators kod jo od bura bang' Ndindi Nyoro nyiso komitino ni kata ka gikalo paro mar miyo counties bilion 400 e romo ma kawuono jo od bura dhi lwaro paro makamano piny e nyim od bura. The buck is not stopping here. That is the truth of the matter. The National Assembly is where I sit. I know the mood. So when you see these members talking, please members, don't take it as their personal opinion. Maene okelo duokruok e kinde kod Edwin Sifuna mane ochayo jo od bura kuom temo bogi kod thuol motho nikech gin ema gichiwo pok mar omenda. Ywarok makamano ochuno bura makawuono mondo chwal nyime nyaka chieng' tich 2 juma manyien, gino manyiso sirikal mag counties pod biro dhi nyime kod rito winjruok ewi pok margi mar omenda. Pok mar omenda ne sirikal mag counties ne odwok piny kowuok bilion 400 nyaka bilion 385 bang' piny owacho wito oko chik mar omenda mar 2025 tok ng'anyo mar tarik 25 dwe mar 6 higani.
Midhiero mar omenda ne sirikal mag kaontis pod biro dhi nyime kuom thuolo ma ok ong'ere bang' bura mane geno kelo thek e kind od bura mamalo kaachiel kod od bura mar Senet ewi pok mar omenda ne sirikal mag kaontis lokore pap mar bayo weche, siemo wang' kaachiel kod kawo chung' motegno. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Koro Ramogi kawo dok